Ka wang'iyo wach mar kwe e kind oganda matimo ohala e chiro Toi, en ni number one, awacho ni wan kod riwruok moting'o traders te, johala te mei chiro. To gima watimo en ni kwaluongo oganda mar Kisii to waluongo jotendgi nikech seche moko dak iluong ji te. Kwaluongo oganda mar Abaluya, Wameru, Wakalenjin, Joluo gi Wakamba to waluongo jotendgi. Then message ma giwuok go ka ka gitero ne ogendni gi gin gik ma wawacho e weche mag kwe. Nikech seche moko jotendgi go emong'eyo ng'ato ka ng'ato gi kite. Ong'eyo ni Cleopas chal kama, Odede chal kama, Ong'ayo chal kama. Koro gin ema gidhi wuoyo kodgi ni kata obedo ni wadhi e yiero, to wan kae ma watime ohala ema yutowa mapile wuokie. Koro nyaka iket kwe, nyaka ikuong iket kwe kabisa kama itime ohala ni. Koro watiyo gi leaders mag kabila mopogore opogore go. To gima be nyaka wang'e Mr. Cleopas, owadwa ma jalony Odede owacho ka ni siasa biro to kendo kalo. To yiero mwadhiye ni nitie weche ariyo. One, 2007 lweny cha noyudowa ka wan unaware. In fact, onge ng'ama nong'e ni tulo nyalo wuok. To sani waikore to ok waikore ne tulo, waikore ne keto kwe mondo tulo kik bedie. Machielo, gima kelo koko ok en kura mar MCA gi MP gi gavana gi senator. Lweny wacho ni onge piny ka. E piny ka onge koko. Gima kelo koko en kura mar president. To gima kelo koko ahinya en koso lando ng'ama oyombo. Gine makelo koko maduong' kabisa e Kenya ka. Cleopas oyombo tilando ng'ayo kata Odede. Onge piny ka ne MCA oyombo, Odede nochung' MCA. Onge lweny mabowuok ka, ji bodhi adhiya noseyombe. But mar president, kae ema chakruok mar koko nitie ni okos land ng'ama oyombo. En ang'o miyo kanye ma nitiere pek? Nyalo bedo ni en e kom maduong' mogik mantiere piny Kenya. Awinj pachi kata awinj mar Meshack bende. Kanyo wan kaka johala waneno ni kanyo kelo koko nikech nitie jo Kenya moko mapod odak ni jadhodu kobedo president eka unya yudo konyruok. To wigi wil ni kata Cleopas ema bed president to odhi tiyo ne jo Kenya te. Gima wang'iyo en agenda mag ng'ama dwa bedo president. Koro gimomiyo ma biro, jomoko pod o believe ni nyaka ng'atwa ema bed eka wadhi bedo gi yuto marwa kata wadhi bedo safe e sirikal. To Kenya ka ng'ata ang'ata moyier president en otiyo ni ji te to manifesto ema wang'iyo. To wang'iyo bende wan kaka johala ni ng'ano momulo dwachwa kaka jo ohelni matindo tindo kendo matimo mtumba, uso mtumba. Kamano Meshack, kom mar